Kweth mag jotelo masiro tenda Kenya Kwanza kotene kode jalo jatend piny Kenya Kithure Kindiki odok ne sirikal ewi chenro mag dongruok kendo lero ni jatend piny William Ruto ibiro yier e tielo mar ariyo kalore kod tije makare ne jopiny. Ne giloso Kiambu e kaunti ma Kiambu. Kindiki kod Lange okunia kwede kod weche mag athui e kind oganda owinjore owe ruok godo kendo kik chik negi it. Kindiki manoten kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Kuria Kimani Ichung'wa kod nyawadgi Silvanus Osoro kone mine ojende nyaka misir makare mondo mi gidongre. Bende gimedo ni thuolo masani en matich ok siasa kaka kweth mamoko kasore kod siasa mumondo. Ruto akitupatia hiyo pesa ya kujenga barabara, si hata nyinyi mtamwangalia huko mbele jameni, si itakuwa tuta. Na hii mambo ya uchaguzi sio mambo ya vita. Hii ni mambo ya uongozi. Mwenye anachaguliwa anasaidia, mwenye hajachaguliwa anangojea atachaguliwa siku nyingine. Ama namna gani jameni? Prime Minister has asked for a dialogue amongst the generations of Kenyans. Now you are saying that Raila Odinga has no contribution in the politics of Kenya. I want to tell you, my friend, Raila Odinga has not requested you as a tribalist to dialogue with him. He is asking the people of Kenya to